Kawadok e weche mag od bura podruok koro medo mienjo e od bura e kind kweth mag siasa kaluwore gi buche moko mopedhi e nyim od bura mar dwaro ni thich oko e apisi komishonas moko ang'wen mag duol matayo yiero e pacho ka IEBC. Moko kuom jokanyo mag riwruok mar Azimio la Umoja oseo okang' mar luwo komishonas go manenore ka gima ne obalo gi jowetegi e yiero mokalo. Kristo Wino nigi ler mar wachno. Gwandruok e duol matayo yiero e pacho ka IEBC koro ochomo e od bura ewi bura mar thich oko komishonas ang'wen mag IEBC mane obalo gi duoko mar yiero mar tend piny. Mabiro kaluwore gi buche ma opedhi kod kweth moko ang'wen madwaro ni od bura mi jatend piny Dr. William Ruto thuolo mar chuogo aput moyiedhi mar nono timbe komishonas ang'wen go kaluwore kod kaka ne gitayo chenro maggi e kinde yiero mokalo. Kaluwore kodgi, jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wenderi ne odhi ataro kod pen chik kuom kwedo duoko mag yiero mar tend piny. Spika mar od bura Moses Masika Wetangula ne ochwalo bura makamano e nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag chike mar winjo kendo miyo od bura chung' margi. Kata kamano, jo od bura mag Azimio la Umoja ochayo paro makamano kagiwacho en okang' madhi chiero adhola mag yiero mokalo. Kar mondo obed ni ong'iyo kako nyalo chulo kor kata otimo revenge ne commissioners, onego beni sani oriwo Kenya bedo gimoro achiel kech seche mo otarget jogi obed kong'eyo ni there 6.9 million Kenyans mane oyie gi gima ne joka timo ni kwan ne ok dhi maber. So ochal ng'ama koro chuoyo adhola mag 6.9 million Kenyans. It is ill-advised and can care. I would look forward or where bygones obed bygones. Koro kaka neno gima timore Kenya ka okwatang' mwachako bedo gi paro maleo kaka wanyalo deal gi sirkal manyodonjo ni wadhi e sirkal maragoko nikech ka ng'ama ok oriwore kodi e paro ka in gi kidonjo e ofis ka in gi nguvu to koro idwaro ni mondo itimne anyali kati gole koma ne entie onge kuma bro dhiye. So king'iyo gimokele od bura cha ena gimoro mana mageto kada mochiko te gi chika gi tong jok manyo gi neno ni sama nyo tim yiero commissioners manyo onge kodgi manyo onge gi Kenya Kwanza machalo Cherera gi Justus gi nigi joma moko to mano ke kako ningo riemb piny ji ang'wen ma commissioners mag IEBC mabende mang'eny king'iyo namba mar commissioners mag IEBC mar ji 7 noneno ni gima kamano ok ginyal bedie. Omiyo Madam Cherera, Madam Irene Masit, wadwa Wanderi kaachiel go wadwa Nyang'aya nowuok oko mokoni ok timre. Koro gine mane girito chik kendo ne giluwo chik mar rito ombulu to ok kwalo ombulu. Azimio bende neno chenro mar aling'ling mar Kenya Kwanza e gwelo komishonas ang'wen mag IEBC madhi yiengore nyakonchiel e yiero mar 2027. Wadwaro ni wabed gi IEBC malwete ni thuolo manyalo ng'ado bura ma ok oungore konchiel. Omiyo aneno kosebiro pacha eni wayiene sirkal maragoko bede Kenya wan kaka jo od bura mane e kwedo ok wabiyie gi wachno. But ing'eyo ni jo Kenya Kwanza sani koro nigi namba maduong' moingowa. So nyaka wamany yo moro mwachungogo wach mar sirkal maragoko maneno kadwa bedo. Kir masani gi jo Kenya Kwanza gitemo mondo gibed ni gin gi commission ma 2027 gi control 100%. Ging'eyo ni Chebukati gi commissioners mokariyo dhi by January. Already gisekelo chik moro ma giloko godo selection panel matiende ni panel ka jogi dwa dhi kawo jok ma completely aligned kodgi ma ok bibedo ni nigi independence to commissions te e katiba wacho ni they shall be independent. Poni jo od bura puodho paro mar thich oko komishonas ang'wen go, jo od bura mag Azimio bwogo mar kawo okang' mamoko mar kedo ne ratiro maggi. Wabro tiyo gi yore mamoko nikech ing'eyo seche moko kata mana lokruok mineno ma wakelo maksani wan gogi ne okel gi ka samoro jo od bura to pachgi nopogore. So jopiny nigi teko. In fact king'iyo spend check marwa mar katiba mar Kenya ka wacho ni teko duto te ni e lwet jo Kenya. So jo Kenya nigi teko ni ka gik moko ok dhi kaka ne gidwaro to ginyalo kawo teko ma gimiyo od bura
teko ma gimiyo do, teko ma gimiyo executive, ginyalo kawo ma giti gi teko no gin giwegi. Ndalo 11 mabiro dhi bedo thuolo malach ne commissioners mag IEBC mane obalo kod duoko mar yiero mar tend piny e kinde ma komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike JLAC dhi winjo kendo kawo chung' margi e wi paro mar thichogi oko e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.